Ker Otondi kotene kod ogaye mag Luo mawuok e sub county 7 mayudore e kaunti ma Kisumu, jakom mar Luo Council of Elders Migosi Bishop Kasuku Kalolo kotene kod jokanyo mag buch jodong Luo onyiso ikruok makende mar rwako kendo sidho ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Migosi Raila Odinga kaka ogai e limbe mare mochano timo e boma ma Kisumu mabende otelo ne yiero maduong' mabiro. Ker Otondi gi lange bende okwayo kwe kind oganda to ahinya ahinya jogo eko mabende to ahinya ahinya to mago mogoyo kiewo kind tong' mar Luo kod Lang'o kaachiel gi dhoudi mamoko e kindego eko mag kampen kaachiel kod yiero noero ma bende ochan tim tarik 9 dwe mar 8 higani eri. Kaka mine gi nyithindo gi kijande nyaka jomong'ol wawuog uru riat tarik 9 dwe mar 8 ka wadhi bolo kura ka wadwaro president mondo wang'ni obi e pinywa mar Luo ni. Akwayo ni ka Amolo okawo telo to parwa kambewa manie Muhoroni gi ema kelo kijende mamiyo ochumi marwa mar Nyando, Muhoroni, Nyakach dongo malo. Omiyo wan kaka jodongo mag Luo Council of Elders a wakwayo kijende ni kama koro wachope mwadhi goye kura ni kik ginindi. We have been longing to welcome Raila or Sidhe in Dholuo so that he gets that courage. He knows that we are going to vote for him, and the voting we are going to do for him, there is nothing like somebody bringing something else. It has to be a six piece. This is what we are emphasizing. You cannot tell somebody that you love somebody, and when he's asking you for food, you are giving a different thing, and you say you love the person. If anybody who loves Raila must respond positively to what he wants. Wabiro mondo wanyis ker kendo nonwa ane gik manyalo rem. Nikech wadwaro gik madongo, wadwaro ni wasidh ker en Luo en Raila Amolo Odinga ng'at maluoro ndalo mang'eny ahinya. Nikech gik ma Raila osetimo kano kucho dongo dongo. Waseikore wan odiochieng' kende to gi venue emodong'. Koro gima nie nyimwa en mana ni mondo wawuog oko waduto wan oganda mar joluo kamoro amora ma wantie kata moko man oko mondo mano okawo ombulu koni mondo waduog dala ka duto mondo wago ombulu odiochieng' achiel rat ne moluor Raila Amolo Odinga.